Oya, jaduong. Jatelo. To ma in gi diel. An gi diel. Chiro diel chiro. Adhi chiro. To diel modhero malich ni ma iwuoyi wach yang. Idwa diel modhero koso idwa diel? Adwa diel bwana, adwa nyiewo diel. Adwa nyiewo diel to ngimane ma ok ber. Amenda ware. Aware. Atuma dhoge chalo dho guok. Jatelo idwa diel koso idwa ng'iyo kaka diel chal? Ma okethore. Ne, tim niya. Diel modhero malich mane chok chonge. Iwinja. Kaka chalo. Weche mang'eny ae. Kidwa diel. Miya siling 3,500 ikaw diel. Ne kata na tunge. Tung diel ok yiki nyiewo diel. Tung diel ichamo. Ne kata na bot diel. We ng'iyo diel kamano bwana. Kaka diel to wadi diel adhi go chiro bwana. Diel ni nigi sida. Sida manade? Ma be diel manyalo terore kata mana gi wadgi bwana manyuol nyathi. An bende aware, jatelo. Awaro diel. Imiya pesa koso ing'iyo gik ma diel nigo? Ng'utego tang'o motimo. Machalo ma gima ng'utego nitiere gi kisran. Omera mae kaka diel ni en bwana. Ere ang'o timo diel? Bo chiemo. Kete no cham lum. Bwana diel ok cham lum. Diel ok cham lum. No, diel chamo nyabende ok lum. Imiya pesa di? Wami 1,600. Ijaneko. Ok idhi gol mari 1,600. Adwa diel 3,500. Mera mano we timori kamano. Idwa pesa di? Bwana, wami kang'eny to 1,608. Tim kama. Yes. Aneno kidwaro diel. Miyago siling 3,000 nono. Wami 1,700. 1,000. Aonge diel 1,000. Miyago siling 2,500. Wamed ni 20 bob. Ebi kanyo bet 1,700. Omedwa diel koso kidwa diel? Adwa diel jaduong'. Miyago siling 2,000. 2,000? Aonge pesa no. Adhi chiro. Aonge pesa no. Achop chiro. Chiro kuno be mamba ae bwana. To karang'o michanda? Diel ni gidhi kawo ni siling 800. An adwa mi 1,700 pesa taslim. Mae tich matiyo jatelo. Iwinja? Ande amba waro dieni mondo ayude kata skari moro. Koro itama diel. Ok atami diel. Kawo diel idhi go chiro. Wadhi wang'iane kaka idwa timo kode. Jaduong', diendi nokel naka dhi kucho pesa an adwa mana winjo bet diel no. Adwa mana winjo bet diel no. Diel no ok anyal nyiewo na miye pesa na. Gol pesa na diel motop. Diel motop madung. Ne chok diel kaka chal. Mano diel manyalo terore gi diel wadgi manyuol nyathi. We pimo pacha bwana. Wanere. Oma jaduong' chung kanyi ka miya diel no. Tich rach makata ni uso to ok usre. Jamni okwame chiro malich. Kage. Lakini adhi maber. Ka koro nyuok chama kawuono hinya. Nyuok modhero cha. Nyuok cho hinya kabisa. Jaduong'. Jaduong' to en ang'o bwana? Ber ahinya jaduong'. Waro. Iyuyo gi ka? Antie. Mara in ng'ama rach bwana. Atimo ang'o yawa? Seche kapo ni usna chiaye bei maber adwa mi pesa maber malich machalo kama jatibukori itama chiaye. Ineno. We kawa ng'ama. Koro use pesa di e chiro kuno. We kawa ng'ama rach. Diela yini alufu. Madwa ni nyisa. Iuso diel ni pesa di e chiro kucho eri tama. Diela miya 1,800 dong kamano. 1,800. Tause 2,500. 2,500. Samoro. Mera mana tamora. Diel cha dende nokethore mane ok inyal uso siling 2,500. Diel cha kang'eny kiuso siling 1,850. Chende ni medo siling 50 kende e bei midwa uso nago cha. Ineno gima miya use pesa no? Yes. Ayudo joliel. Mago nosetimore. Gima onya wacho. Bwana tiwinjo piny wachang'o? Weche mag siasa go. Mondo tek. Otek obed piny matin. Wachuore. Wabed piny matin. Ing'eni naparo nanyalo dhi gocho ne Raila. Yes. To baga. An adhi gocho ne Wajakoya. Ma Raila koro ok idhi gocho. Ok adhi miye. Ting'o malich machalo nade? Nade. Dagi penja ang'o miyo ok adhi gocho ne Raila. Ang'o miyo ok idhi gocho ne Raila? Kata kapok apenji mano. Bwana, wanyisi ni Raila no gocho na nyoro. Ingi namba Raila? Raila no gocho na nyoro confirm na maber kabisa. Ni bwana, ane madhi tiyo, ane president. Omera ibi tudori. Ingi namba Raila? Bwana ana ng'ama liche ground. Kikinena uma kamano. Kikinena uma kamano. Ng'ama lich? Tangane namba Raila. Namba Raila ni ka. Ko gocho na dira. Mano gocho na nyoro sadi. Aneno ka mano gocho na nyoro sadi. Asa 3:30 tieno. Saa 3:30 tieno. Mara ilo gocho na. Bana nyecha nigi projects bana madongo manyino dwa timo ma Kenya ka. Ipano dhi timo. Kasi ngini 6,000 cha bende nitie. Ioro ne ji. Ioro ne ji. Kaka wan jok ma opotigi. Mera 6,000 per month. Kati wuonda. Ok adhi gocho ne. Ano kadhi gocho ne. Ana dhi gocho ne Wajakoya. Bwana ito Wajakoya igocho ne kaka. Ineno gimo mora.
no na ano and Jamni sani ahinya koro na paro na donje wan nyasor to ka waja ko to wacha be ni kupono bedo president Yes. to wadhi puro njaga ipara ng'a mono goja ko waja ko to en tich mana sanya na dhi tich njaga Koro imbe ni situdori gi waja ko an wuon yes ndiri puta morawo kamoro man yande kombo ne joko koro kanyo odhi bedo puth njaga te yes adhi puro njaga omeri iwi bwana weri gi weche mag waja ko wakoni ni sani kata bwana kara ilo beda president ni bwana to donga gocho ne takone ni antiere gosiep na moro ka to nodwa no chak project moro mar uso nyasore koni ni ng'ano nyalo fight ni maini minyalo bedo ng'ata di e Kenya moyiene mar puro nyasore mana nikech Raila Amolo Odinga bwana mana gi weche mag waja ko manda lokora ing'e gima chako omora kendo yes ne wach mar transportation mar guogi ni guok Kaka to dhe kocha dong ng'eni mar waja ko no yire nikech dale niko chane ni guogi moko mapier gi chwe an gi guogi guok moko mapier chwe michako ng'anene manja chako tibi chako tibi to tibim dong macha to nopo tibim no nindo macha no ndieko kulalo ndiek no nego na guok ayo nyaka wuon wego mpaka guog no diemba kama chielo to mera mano guok bwana mano pongba mpaka guog no diemba kama chielo iwacho ni tibim no nindo ndiek no cham guog no odhi ywe go jomalaike mag polo koro neno wach waja ko yes waja ko an adwaro ni ya kaka ne nyincho wacho guogi an go puth njaga an go koro kuponi obedo president adhi pidho njaga adhi transport ang'o guogi to kuponi Raila me wacho ni oyie onyalo yie na pur njaga an achiel kech ka pure kenda to manda meu mana meu kech onga chak pure kendo iwinjo wuora we wacho mang'eny in gimitim an mawuoyo kodi ni bwana an ang'ama duong' e party mar ODM kamano kendo an coordinator mar ODM as a whole in an minena omara kare ki an ang'ama pache liu chikul ng'ina dia ng'ama somo mak mana ni joma nena oko kanyo nena na ran lakini bwana an ang'ama rieko somo to lando na bwana jadi wadi somo bwana mama wapuro ka bwana mano wasewacho an ang'ama nigi tije koro gimitim duogna e party go 6 piece nyaka malo 6 kisa go 6 piece dong 6 piece Asimio ODM 6 piece ODM gimitim 6 piece koro adani wawinjre para chiel chunyi gombo mondo mi chak weche mag transportation of dogs kasto idwa chak idhi puro nyasore to chunyi bedo maluor kigone Raila omburu Raila nyalo dhi tami puro njaga kamano mano ok adier jal cha dhi wuego man wagochne Raila gochne ane kika winji namba ne ok donje yes hello jatelo yes to chalo nade wood piny lenga wana hii mai wuoyo gi coordinator Janabi MC Sam jatelo ne antiere gosiep na moro ka to ne antiere gi parare winji kendo no wacho ni oluor goni ombulu achiel kuom paro mane entiere kodo jatelo winji baba nodwa ni mondo mi ochak wach mar transportation of dogs aboyiene kamano nodwa nochak wach mar transportation of dogs tiende ni o transport guogi kotero outside African continent kasto kendo nodwa nochak project moro mar puro nyasore to pingo kendo mina gi wach malich mokalo nikech an onge koro kaka nanyalo kone nikech oluor ni kogoni ombulu midhi mibedo malo kanyo to ok inyal yie mondo mi mano timre ano kik chande koro nyisa ni to watim nang'o nikech wantiere kode ka owinjo kaka iwuoyo abong'eyo katimi ok awinji maber mheshimiwa abong'eyo katimi in koro weyo gombulu koro kone akona gombulu ibiro ng'eyo kaka itime noboyiene kata kende en adier ni biro yie mondo mi jali opur nyasore boyiene bedo miya gino to en adier ni biro yiene mondo mi o transport guogi go biro timo en kende erokamano jatelo koro iwinjo gima jatelo koro yie jatelo gima koro adwani mondo mi hakikisha ne
Ni en adier ni en kende ng'at achiel en mibiro yiene mar mondo mi otim mago koso Unasaidia wanakuja kwa 6 piece. Jatelo wacho ni kiyie go 6 piece adhi goyo tibiro timo gimoro amora midwaro kenda so long as it's consulted in one man e county mar Kenya. Koro jatelo wagoero kamano baba, in kendi mwang'e ng'ama tali onge. Kendo wan gima wawero Nairobi ka 6 piece are malo nyaka piny. Erokamano wuora, bed gi odiochieng' maber. Bende utimo bedo ritoro. Nyaka waritre maber kabisa. Sa ogik. Sa oserumo kendo sa ogik ma nyaka koro waket weche te bed maler kendo wadwa gik ma timore in a very transparent way. Manego. Erokamano Makodinga. Bed gi odiochieng' maber, be blessed. Makare yie. Yaani mani wuoyo ile simu. Yawa Yeso ya. Omado ngi. Winjo kaka wuoyo gira ile simu. Winjo kaka baba chore simu. Omera kendo wuoyo kod gi sauti bana. Omera bana ni kama ayo chura. Ani kama udio baga. Ni wacho ni ya. En kende mobro timo tijino. En kende mobro yene. Maizo ni an mako ir ng'ato kendo. Oi. Bwana kuri ja 6 piece koso. Are malo nyaka piny. 6 piece. Are malo nyaka piny. 6 piece. Anaringa dhi dala. Yes. Jamba moka aweyo marach. Onge wach no watieko paro maliw 6 piece ibi. 6 piece. Anaringa dhi dala. Yes. Jamba moka aweyo marach. Onge wach no watieko paro maliw 6 piece ibi. 6 piece. 6 piece. 6 piece. 6 piece.